Banglo Tunisia gola achiel kuom nono e tuke mag laro thuolo mar dhi tugo e tuke mag Afrika mag wakeini. Starlets norwaki e lap ndeke ma Jomo Kenyatta gi mor mogundho ka koro girito rakore gi piny Gambia. Corazon Aquino ma en achiel kuom jotuk Starlets onyiso mor ma gin godo ka kocha Beldino Demba bende wacho ni gigeto mar dhi e tuke mag Afrika ma higa manyien. Of course, tulifeel pressure ma fans. Si wenyewe tulikuwa disappointed because hatikuwa results tulikuwa tunataka, but at least tuli go back kwa mazoezi na tukafanya correction na tuka make sure tuna come back na 3 points. We've seen the team, we've seen how they played against Niger, and we are going to prepare well. I am assured by the President today that we are going to get adequate time and everything that we need for preparation towards that match. We have 2 FIFA calendars before the match, one in April and another one in June, and we are reassured that we are going to get good friendlies then for preparation. Ramogi mano bende thuolo mane wantiere godo mar chiwo weche manyien mag ang'ich welo kata kamano aneno ka thoth ywak ni signal rach e counties ma Kisii, Migori, Kisumu waloso kod jolony kendo watimo mos mar mondo mi Ramogi TV ochopnu e yo makare. Ka ok kamano wanenre kendo e weche manyien mag oimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference, living